kiny kendo wabochako winjo ka grup machielo ng'anyo. En ng'anyo ma kila sa ka sa ma jopiny kinde mathoth wacho ni dhok ma sirikal winjo en ng'anyo. Bende winjo bed kamano ni ka ji ok ong'anyo to sirikal ok nyal winjo dwaro margi. Sandra. Erokamano Joyce kuom miya thuolo ni mondo agol pacha e chal mar Kenya korka somo ka. Mokwongo adwa wacho ni sirikandwa mar Kenya ni onego gibed piny mondo gilos anena wach ni dichiel orum kabisa nikech ok en gima ber ka seche duto jopuonje ng'anyo gomo ni wach achiel. Ma gimoro ma nyalo ok apar ka nyalo tamo jatend sirikal Kenya ni. Nikech ma kiyudo ka buch ni meetings ma gidhie tiyo gi pesa mang'eny ma chalo mana gi pesa ma onego inyalo chul, at least inyalo chul jopuonje mondo gidhi okony nyithindo e skul. Mar ariyo, sama ji nie e ng'anyo kama, koro kaka wan wa joma nyiri, ing'eni at least sama in focus gi somo, at least ok idonje e timbe moko maricho, but iyudo ka sama in idol, ibedo lazy, at least sasa ichako paro gik moko ma idonje gik moko timbe moko maricho. Kata kaka inyalo yudo ka nya university odonje timbe maricho kaka tiyo gi drugs, gik moko ber janyuol be miyo janyuol tich matek nikech chulo rent to onge gimoro ma nyathi timo kanyo ok en gima ber. To pia mogik iyudo ka sama koro kwa somni owacho ni nyathi ma somo course mar daktari ng'at ma kamano ing'eni koro ok odhi bedo kata daktari mochimo yo nikech osomo gini nus to ng'anyo bedo, osomo nus ma iyudo kata ni chieng' moro koyudo tich ema kelo tabu. Iyudo ka ok en daktari maber osomo gino moelewa. Koro gi luor makende kwa sirikand Kenya mondo okonywa e wach mar somo ni o prioritize wach mar somo mokwongo koka gik moko oluw chien. Erokamano.